Kawadhi Migori ni piny owacho mar kaunti ma Migori, sirkal mamalo kod riwruoge mamoko mag piny owacho chako chenro mar tego weche mag pur e kaunti no ka gigeto jolo chenro mag pur e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Gavana ma Migori Yako wacho ni kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme nyalo tieko nok mar chiemo e kaunti ma Migori ka oti kode e yo makare. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler. Tieko nok mar chiemo e pacho kae en mbaka ma pod dhi nyime e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. Piny owacho kod wego moko mago mag piny owacho osebiro kod yore kendo pod medo biro kod yore ma opogore opoge ma kedo kod nok mar chiemo e pacho kae. Tiyo kod yore pur manyalo konyo nyuolo chiemo moromo e kinde mantie lokruok mar kor lwasi gin mago ma jolony wacho ni koro nyalo konyo e tieko nok mar chiemo e pacho kae. We work and try to ensure that farmers are practicing climate-smart agriculture, actually regenerative agriculture, because this is critical. We have to protect our soils. We have to ensure that as we continue producing, we also ensure that the soils continue to be healthy. We are also looking at how to sustainably harvest, store, and use water for production. Ronald Dajengu Erwogno mar International Fund for Agriculture Development kata IFAD wach ni ber kae loso chike ma otegno manyalo konyo e kedo kod nok mar chiemo e pacho kae. The country has faced a lot of challenges if we look at the issues of drought that happened in the near past. But as development partners, we are working very closely with the government to see how do we bring out and develop policies that will support in the agricultural and food transformation. Piny owacho mar kaunti ma Migori, Kautenre, kiruogno mar Food Agriculture Organization kata FAO, kod mano mar International Fund for Agriculture Development IFAD, dhi nyime kod keto kenge kaunti ma Migori mar tieko nok mar chiemo. Food insecurity has been a national shame in Kenya, and we are under instructions by the President to ensure that this issue is sorted once and for all. And we are happy that the country of Kenya has got a lot of potential which has not been fully tapped. Kar pur no mar Lower Kuja Irrigation Scheme e sabkwano manyateke en achiel kuom mago ma igeto bero e okang' mar gedo mar chiemo e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. Our National Irrigation Authority, which is a lead agency that's implementing, are partnering with other agencies to ensure that now, apart from, of course, completing the interquarks, we need now to go to infield structures and ensure we mobilize the farmers. Governor ma Migori Yako wacho ni kar purni nitiere kod nyalo mar tiko nok mar chiemo e kaunti ma Migori pono tikode e yo makare. Lower Kuja Irrigation Scheme is at the core of what we need to handle. I think where it is, it's stalled because we did not have enough resources to intervene. So all the challenges that Lower Kuja Irrigation Scheme has been having will be a thing of the past. Nyaka sani mana maromo puothe eka gana auchiel kod 200 kende kuom ekas gana 10 kod 9 e kar pur ni mar Lower Kuja Irrigation Scheme e mosechak tiyo godo e yorego mag pur. George Juma, Ramogi TV, Migori.